simu no ng'adore matin wadalewo matin. Ipimo no wach mar fuel. Koro en mana ich lach ema seche moko chendo. To chutho onego bed gima dhi malo kendo duogo piny, to ok ni osiko idha nyaka nene. Mano kamano nikech kata nengo mag mafuta no oko kuonde magi ae kaka Saudi Arabia, United Arab Emirates masani bende wachore ni wada wuoyo godo mondo obed kamiyo wamo. Nengo kuno ok siki ni osiko donga. Ndalo moko timo dok piny ma nyaka jogo bende ywagi. Emomiyo mano bende onego nere e thurwa ka. Okay. We are returning Bernard wuok ahero gonwa simu. Bernard oimore. Oimore Bernard? Oimore. Idhi nade jaduong'? Adhi maber. Erokamano. Duok sauti mar TV ni